Again ni burani ka kilose mapuka ng'eyo maber nikech apara ni burani kilose to nego bed ni lose ga mondo tim rapim kuonde mosodongo to gisodongo nang'o to gisoyudo ang'o ama gidwaro in exchange to jowa pile pile ka gidhi to pesa ma gidemand to jopiny ok file ma ibro nwang'o ni devolution ni kako dhi ni komiye chike moluwo to dhi fail nikech gavana kodonjo to employ joge, gavana kodonjo to en go contractors mage, koro gimwa yudo pile pile en asara go ng'eny county government ma terrible to values monego konyo jopiny kaka health, kaka somo, nikech piny maonge somo ji ok nyal dongo clevers. To jowa odak mana ni gin kaka burano sani giminyalo kwano ni gino timo en ni economic value mar gweng'no ochwalo malo for the time being. Nikech joma nyalo uso chiemo, joma ni hotel koro yudo pesa. But gima bro konyo jopiny in future devolution pok ogolo. Kesi duto gidich manago pesa to ginyiswa ga ni matin manye giyudo ni to gitimo ga ang'o. Ka devolution ni nyaka nene clevers onge kambi magiso yawo in any county that is working. To wasiko wayierogi for what? Oginya bedo tax mwane makende mwachulo out here ema gidependi on te magichamo to gimes all the time. Sani wan go pesa magichoko katindara mondo nwang'e tani matatu ni in fact a good example ni sani kidhi onge county ma onge 3 stages magichoke pesa. My transport ni choke pesa. Tinwango ka pesa ni kamodonje onge. Checks and balance ma revenue collection onego los malongo. Wange ni county ni capacity mare nango magi nyalo produce. To wakwaso ng'eyo income margi as a county. Then wabro ng'eyo ni gin national government onego megi ang'o. Kata magi kelo coffers. Makoro national, in fact when the president sanyo nego ber ng'ama ber. Ma kodwaro hospital to ng'enu to udwaro hospital nango. To undu kela ng'o imesa ne. Mobende konye to enable him think positively about you. Keche jogi keto president ma president koro kao pesa ma national government monego konyi go an emergency kimiyogi. Iwinja. Koro Cleophas gimonego devolution you misappoint all the time. All the time gini misappoint. They should come back and take a study. E penje moso bedo good devolution and how they have been working. Toka penje gubiro kao mana benchmarking kum Kenya kae. Benchmarking. Kenya dio kawe. Benchmarking do nyalo beti, but where is the honesty? The opinion of feel gini. The truth of the matter is opinion of fail devolution anywhere. In fact, we have what's over good kings moko one good presidents my county. Mabende dmano lamgi. They are not doing any service. Standing in Cleophas. Devolution you know energy produce president. Only we benchmarking for us to have an elected president. Devolution. Kirango pinje moso dongo America. America president either works in Senate or county government. To county government you know produce no leaders. But kirango gisani, all of them have problems. Gini jodu piny mondo wang'e why are we having this devolution? Kok wanyal konyo national government on how to sustain health. Wakony national government how to sustain education. Wakony government how to sustain agriculture mondo waberg industries. We are totally daydreaming. Ero kamana inya anga dugo iri.